Nono ka rowere nowuok oko, rowere mabende nitiso gi nying mano mar Gen Z nowuok oko ka kwedo wach mar finance bill higa mar 2024 kapok nokadhe kaka chik. To noneno weche mabende nowuok, rowere mathoth nolalo ngimagi. Kopogre gi mano bende noneno ka budget kata mana finance bill makamano nokadh molokore chik. Bang'e jatend piny Kenya nodok kendo ma oruche oko. Kalure koda finance bill mano mar higani mar 2025, kende bende iseyudo draft mar estimations mage isome mar mondo ming'e ni pogruok mane mintiere godo gi mar higa mokalo? Erokamano ahinya Sharon. Mokwongo kabisa mana kaka wadwa Kambona nosewacho ni finance bill ni language mondike godo ok en favorable ne common mwananchi. Apart from common mwananchi, kata jok machal kodwa kama, matin kuomwa nyalo understand language monde godo finance bill. Adieri kidhi gwenge kocha, ntiere ng'ama kia kata ni finance bill en ang'o. Owinja ni reject finance bill. Lakini okia ni finance bill en ang'o. Ne jogo duto mantiere gweng, finance bill nikech wadwa ni jopiny duto te obed gi ng'eyo. Makata kwa wacho ni reject kata kwa miyo puoch gi pak ne jatelo mar treasury gi the entire government. Tuang'e nango jopiny mwuoyo godo kawuono ni emomiyo wabire local TV station odiochieng' ma kawuono. Adwa ni jopiny ong'e ni finance bill en ang'o. Finance bill en chik mindiko mipuodho gi bunge mamalo manyiso nango omenda mag piny ni itiyo godo nango to chike mage madhirito. To taxation jilu na ngido luo. Osuru minyalo kama juogi. Osuru midhi juogi. Idhi time kiwango mane. To decision ni bedo med kanye e parliament. Parliament en bunge. Maka makoso timore. Wayuak ne ng'awa, wabunge mekewa. Donge kamano jopiny. Wabunge ema chiwo chik to gine magi ng'ado nango. To osuru idhi tim nango. To budget idhi tigo do nango e piny ma Kenya. Koro mwuoyo sani en budget mar ang'owa higa mar 25 gi 26. Mane gimodwa ni jopiny owinji. To gi sani kwa compare gi gima notimore higa mokalo. Gimomiyo Gen Z ne protest about this. Gen Z no kao time gi ne gikao saa gi mar ng'e ang'owa ni finance bill en ang'o. To ang'o ma is entailed in this finance bill. To kendo kochako kel finance bill mar 2025, wasesorora finance bill, mwang'eyo nango, what does it entail? To tijwa kaka wabedo ka ji ang'wen ni, gi other media stations, gi social media platforms, wadani jopiny ong'e nango. To ang'o ma is there finance bill mar 2025, mopogore gi finance bill mane ntiere 2024. To pogruok mane mantie, mane gi modwaro ni mondo wawacho odiochieng' ma kawuono. To pod wabomedo wache nyaka jopiny tim ang'owa, winji. To wagoyo erokamano ne sirkal. Useketo gik mokelela nango. Kuseketo finance bill to miyo jopiny ang'o. This is now public participation. Wachiwo pachwa. Kendo chik oyienwa chiwo pachwa kaka jopiny. Kwa ng'iyo finance bill mar 2024 gi ma 2025 sani, waneno ka jogo temo tugo gi gigo matin, gitemo tugo godo. Owacho ni for example, gikao giduoko importation taxation, magik moko machalo kaka drugs, yedhe dhok, mage duoko piny. Alafu ka ng'ato chako nyisi ni our main source of income wan kaka Gen Z, leave alone even the Gen Z, kata jotendwa gi, they really depend a lot a social media. Ineno gikainago. Social media is the core of everything now. Software is everything. Kata kumwa bede ka it's the software that is being operated. Gimora mora. To seche makoro gikao ni they're going to impose a taxation, oshuru mar 16% on such things like social media platforms, websites, software updates. Ngeni software's update, it is something mitiyo godo pile. To ka gik mwatiyo godo pile gi, emakori ka taxation itero malo. Nyaka wayua aerial malo. Aerial nyaka wayua malo. Okwanya kawe kamano. To ka gik moko mar not used daily gi ineno emakori iduoko taxes piny ineno. Nikech mane pogruok maduong' nikech koro ki compare iwacho ni finance bill mar higa mar 2024 ki compare kipimo gi masani iwacho ni odwok taxes moko nitiere modwok iwinjo nitiere to gin basic essentials ok gin gik ma dhano tiyo godo pile. To our discussion kawuono
and I'm going to major on ineno kar social media kanyo. Gen Z onge teach. Waonge tije. To wasedoke content creation number 1. To ginge maber ni 90% mar generation masani maonge teach. Our source of income wadoke social media te content creation. Ka YouTube kanye we are earning through Instagram, through Twitter, the X, through X, Facebook. That is where we earn from. Tingenika there is a higher population matiyo kanyo. That is now their main target. It's either reject. In fact, they should scrap that off because gi offer any platform mar employment ne youths. An ka wuyo ko di Sharon ka I'm an unemployed Kenyan. Mako maya gino mathin ne donga dok dala.